mantiere sirkal mana ka sani nyalo bedo ni ati gik moko adek mondo wacho nikech ga wacho ni ka ginene ka referendum inyatimo na ka IBC nitie apa ni gimono kongo tim e weche gimono chakore gi sirkal no yiero ji abiriyo kato bipartisan no yieno gibedi increase gibedi jochiko mondo oyier oketa IBC gimokwongo kata kapok paro wach mar referendum IBC nyaka bedi to mani neno ka osiepe gagi odoko chien mane mwa kugo wacho ni we yiere ni mondo IBC no mane gi agreement mo yiere e IBC manyaka bedi kata referendum number 2 inya paro kane Kenya obedo maliet 2008 January mane Kofi Annan obiro mane owach ni koro wadhi sirkal manus mkate mano yer prime minister ne okotim referendum koro keto chief minister does require mondo tim referendum gin kaka gin e parliament kaka no tim macha chande e kaka inyal time referendum nengo ne dwaro pesa mang'eny Kenya sani ni kama tek mokonya afford timo kanto maradeka adwa wacho kama gik modongo te onge gimo chuno ne nyaka wadhi referendum nikech gik moso to nyeche neno kancha jakomo loso jakomo ncha wacho wach mar referendum gima no wuok e bipartisan talks wach referendum ne ko wachi ero kamana kapok ibiro mwalimu daktari nitie gino mewacho kar kae e kinde mano waneno ka apis prime minister nobiro mano kit Raila Odinga kaka prime minister mano bang' tulo mano wuoch to kiero mar 2007 gi kinde mantiere sani kapis ma kama kori dichuogi magi intiere kinde ariyo kata ne intiere tulo mane rang mondo mi piny Kenya obeda ne kod kue e kinde go Kenya lo rang kaka apis gi bende nyalo bedo kar kacha bende sama wantie Kenya ka sani bende wanyalo wacho ne apis ma kama kolosi en miloso mana e kinde yiero kata motelo ne yiero kata tok yiero tilose nango ingeni seche moko owacho ni prevention is better than cure tulo nyabe chakore chuny kato dhi e wich kato jigore to ka gigi otemo geng kapok otimre mane maber mane omiya paro ni bipartisan